Nyakorongo Juang dakika napaga bich tok sa achiel mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni ma en chenro mar piny nyinga Sharon Ong'aw kiny maka Nyakorongo Juang adaro nono budget mano mar hikomenda mar higa mar 2026-2027 budget mano mar siling trilion 4.82 mabende nosama yanga gi jatend migawo mochung' weche mag omenda e pacho ka John Mbadi odiochieng' manyoro to parni mabende ne en budget mare mano mar ariyo mabende nosomo e nyim od bura maduong' ma pacho kae okiny maka Nyakorongo Juang e nonro mar gazet noseng'isi jogo mabende noyudo yuto kanyakla kod lal sectors mopogore opogore to gwenge mago makalu Nyakorongo Juang nikech koro king'iyo budget ting'iyo ni onagi to noyudo ang'o ang'ene gwenge mago makaluo bende budget nodewo kaluo kaluwore gi gedo mano mar kar pidho rech Kabonyo Kanyagwal mabende nochune kanyo siling $578 kopogore gi Nyakorongo Juang bende budget bende nomiwa pok mano mar omenda mano mar gero kargo mano mar feri e nam Lolwe e gwenge mag Mbita e kind mamoko to bende wang'eni sectors mopogore opogore mano motenre kod thieth somo arita e kin mamoko bende gin sectors mabende noyudo pok malach mano mar omenda antere gi jalony e weche mag ochumi mabende obiro bedo kwatwak godo yiene mar mondo mi arwak FCPA Bernard Siero jalony weche mag ochumi Bernard arwak ni machiegni ikaw thuolo mar moso Nyakorongo Juang tinyiso ni budget ni nene yo machal nade bende nochopo dwachi kaka japiny erokamano moso joneno wang'iyo kawuono e TV ni wang'iyo wach budget Sharon budget kaka neno anene just ka wanyalo wache gi wiye en ni wayudo budget wang'iyo budget ma sani wacho ni maduong' mogik nyaka ne timo budget ma Kenya ochakre to shida makoro bedo go en mobedo mong'iyo en ni budget motimo ni bende wanyalo finance kech waneno ni yes waketo budget to pod wan gi gimiluongo nango deficit ma pod duong' sana in fact wacho ni wayudo one of the biggest deficits kendo gibosebedo ka medre mano trilion 1.1 koro wabong'e ne seche ma waginene wakolo iye wabaneno ne impact mane ma gimo kaka deficit ibo bedo go e uchumi to kaka japiny jalony weche mag ochumi omenda bende dwachi nochopi e budget ne kila ng'ato nang'e ne dwaro mar neno mane okay anya wacho ni expectation maro maybe okobedo fully met nikech okune kaka sani osebedo ka ywak ni onge gi pesa e ofuko e ochumi ng'eny ji onge sani onge pesa circulation ma pesa onge to pesa ni onge nang'o achiel gibiluongo ni purchasing power yocho the pay nikech king'iyo osuru ming'ado e PAYE ming'ado joma tiyo odhi malo kabisa to ng'eny ji nyo paro ni next pek ni onego bed ni idwoke piny kwang'iyo pesa ming'ado joma tiyo pay as you earn en malo kabisa kwang'iyo the highest rate gini rate mar odhi nyaka up to 35% moyudo kata na corporation tax nyiso ni joma tiyo ushuru ming'ado gi rate malo mogik oingo kata ming'ado go business mayuto makoro nyiso ni mbele ka pod dhi bedo ywak gi muodo lak kech koro pesa nyiso ni joma tiyo pok oyudo nafu e pesa ma ginyalo wacho ni gi return for their purchasing power koro to me man was one of the major disappointment ni wach PAYE nokong'i erokamano ahinya makama kage kanya ng'ino biro bedo kwanono matut Nyakorongo Juang wendo na mar ariyo CPA Eric Odera jalony weche mag ochumi Odera machiegni erokamano ahinya Sharon machiegni ne jowinjo wate okinyi makawuono mwadwa ni mondo wakolane budget kaka nosomnwa gi Cabinet Secretary John Mbadi budget ma kaka wasewacho ni en trilion 4.8 kuom trilion 4.8 trilion 3.6 wuok e gino ni ordinary revenues kata mwanyalo choko mawuok kuom osuru to gi appropriations in aids and grants to trilion 1.1 en gima waonge go ma iluongo ni deficit ema FCPA Bernard wacho ni mano achiel kuom gima wadhi ng'iyo ni to
trillion 1.1 ni be wanyalo yude to kwa yude to wayude nang'o nikech weche mag gowi gi osemiyo watabu kabisa e economy wa Kenya ka. Koro sani ne wan gi trillion gope maromo trillion 12 to sani kendo koro wadwaro trillion 1.1. Trillion 1.1 ni badi dwaro ni mondo maduong' kuome ma obed ni wanyalo ole kowuok e local kata domestic economy. Mano ne di effect machal nade to modom to wayudo external debts mago be nigi effect machal nade. Kipachana wuon circumstances mane badi osome budget ne gin unique nikech Kenya operate within the global economy masani bedo affected much gi global shocks. Wach man timore tulo mang'eny matimore Middle East nigi a lot of effects, nigi disruption e supply chain mag fuel gi oil products mamano kelo pek maduong' kabisa. Koro mano temo miyo badi tich matek to kata kamano an kipacha wuon aparo ni onge gima no nyalo timo moingo ma gik moko ariyo ma ok ber ahinya e budget ni. Achiel en wach gope ni to gi mar ariyo ji mang'eny mondiki ne gombo ni mondo oduokne gi chien wach mar pay mana kaka FCPA osewacho. Gima FCPA ne temo wacho Sharon en ni kopo ni ng'ato nitiere Kenya kaka dhano ma in kaka gian minyalo chamo pesa moingo milion 9.6 mane higa e dwe ka dwe kata higa ichulo osuru maduong' moingo Safaricom. Mane ya ironi mane gimwatemo wacho ni Safaricom inyiso ni mondo ochul osuru e atamalo 30 to in kaka dhano kichamo msara moingo milion 9 tichulo atamalo 35. Singini jopiny na gombo ing'e kinde mabedo wasom karam na budget wadwaro mar mondo miwanyis jopiny gik mabende samoro nok giwinjo nikech jopiny to koro ngin na giwinjo ni mapok makama ochiune thieth pok makama ochiune sekta mar somo ma ochiune rita ikin mamoko to koro gima japiny dwaro winjo en ni budget ni mulo ngimane e yo machal nade nikech motelo mbadi wuon nonyiso gana mapacho ka hinya ma yuto gi e dwe ka dwe osara ka yudo siling 30,000 nanego be nigolo negi pewa iyo pay as you earn. Ang'o mano dogo timore mana kinyalo mana lero eri. Aparo ne gima mbadi no fwenyo en ni golo siling 6,000 kuom nikech dwaro ne en ni mondo gol bracket mokwongo mawuok 0 to 24 to tere nyaka 30 mondo mi relief ma 3,000 mondo ngata machamo siling 30,000 kadok piny oyud nafu. To gima ofwenyo en ni mano kotimore to pesa economy dhi lose pesa. Gima nyaka wang'e ni economy budget ni onge osuru moro amora momedi. Budget ni ne gi approaches mag gimiluongo ni physical consolidation. Physical consolidation tende ni otemo consolidate kuonde mana mag mosebedo established mag revenue generation ma oko temo ni mondo oyud yo moro amora. Koro ne oneno buok moro ni odhi hinyore ka oponi ogol ji moko machamo kogol siling 6,000 ni kaka ne gidwaro. Lakini dwaro mang'eny mar ji mang'eny en ni mondo ne budget bracket ma piny ni oter 30,000 mondo giyud nafu. Kata kamano aneno ka nitiere opportunities moko ma mbadi obirogo nikech apart from fiscal consolidation budget ni otemo ng'iyo yore mag gik miluongo ni food security, gik miluongo ni job creation in terms of construction, ong'iyo economies matiyo ma service the economy machalo agriculture, service industry mamago otemo kete pesa. Koro wabro fwenyo gimoro itemo penjo kanyo Sharon ni budget ni japiny mandala cha gini affect nade ere kako odhi yudo nweng'o. Gima temo nyiso jopiny en ni mbadi otemo keto pesa moko industries moko manyalo konyo jopiny, especially the digital industry manyalo konyo young people jok mamanyo tije digital space ka nitiere pesa ma mbadi otemo create mondo mi giyud yo moko ma ginyalo yudo go opportunities
magi nyalo somogo kata magi nyalo manyogo opportunities. To kendo gima nyalo konyo japiny weche mag jopur badi otemo keto gimiluongo ni agriculture subsidy, tiende ni jok moko mine miyo fertilizer kata minyalo mi training, extension services, jok mantiere northeastern province mantiere livestock and all those development nitiere pesa mabadi otemo keto negi mondo okonygi. Mago gik manyalo affect gi directly. Erokamano ahinya. To bende wacho kanyo ni nitiere deficit fuok Nyakorom Gajwang' mano mar siling trilion 1.1 ma bende migawo mar omenda wacho ni en hola ma bende gibiro bedo ka gikwayo domestic market chirni ma pacho ka kanyakla koda mantiere pinje maoko. To koro ma biro bedo ka thiro japiny e yo machal nade FCPA banada nikech japiny wacho ni ka koro sirikal dwaro kwayo hola to hola kuongo mondi wantiere godo mar siling trilion 12. Erokamano Sharon. Wach mar hola ni osebedo shida maduong' sana e sirikal. Ok ne ka koro sani bochuno nyaka giol pesa ni to gendo giwache domestic market. Koro gima timore ga en ni seche ma sirikal dhi olo pesa ni domestic market nyiso ni financial institutions, banks, jo bengi botemo gin magi botero pesa gi koro kure ginene ne sirikal through treasury bills gi bonds. Koro nyiso ni japiny ma kawaida ng'ama timo ohala ma kawaida cha kodhi e bank ok biyudo pesa kata ka oyudo pesa to koro yude e nengo mamalo, interest ichaje mamalo. Koro mano en achiel. Alafu kendo gima dhi timre en ni ok ne ka seche ma okawo landgi to kendo bende watiyo gi pesa mang'eny sana ma ochulo gine gope machon. Mano kaluwore gi nyinyo interest ma samoro medre. Koro ok ne ka higa ka higa gima osebedo ka timre nyaka ni sirikal ni donji noyudo ka the total debt that time then around then less than 10 trillion apparently in about 8 or something 8 point something thereabout to sani we gonna approach about 13 trillion to magi ni gidedi mago just about less than 4 years gino semer koro inde igaka higa gima shida matimre ni then total mar debt ni eno medega meda okodhi piny at the same time pesa motiyogo bende kwa service god existing the debt bende malo zaidi. Koro mae definitely bedo gi effect mar timo ni koro ng'eny pesa ma mondo bende kata joma timo ohala ma kawaida do bedogo bedo matek nikech pesa mang'eny koro bedo ang'ono e lwet sirikal. Ma koro nyisi ni circulation mar omenda bedo matin. Kendo another problem when nitiere ma odho nyotemo mention ne to osebedo ga big problem mar pending bills. Ndi joma timo ohala at different levels, national government kata at the national level kata county level. Ma iyudo ni ng'ato timo ohala otiyo gi pesa ne otimo ohala supply gimoko otimo ginene ne sirikal to kawo muda maduong' sana kapok ochule. In fact kaka sani wacho kata last year e budget ma last year ne giwacho ni negi address issue mar pending bills go to nyaka sani pok obedo addressed. Koro iyudo ni magi te bedo gi effect mar timo nang'ono pesa ma onego bedi circulate obedo held up gi sirikal ma ka gidwaro mondo gi stimulate economy mondo bed ni piny kata japiny nyalo bedo ni yudo pesa en ka gigonyo pesa no pending bills gi ochulgi koro matimo ohala cha kesi miyudo pesa en obedo iluongo nang'o obedo a chain reaction kichulo ja ohala cha odhi chulo jotije ochulo suppliers ne koro bedo sako koro bedo circulate economy to mani ngini yen tingni counties nikech kata mana John Bade hodishi manyoro no jiwo counties nikech ngini counties bende no medne gi pok mano mar omenda e budget ma bende gidwaro no megi siling bilion 228 428 ma bende pod okorob pod chantie ywaruok between Senate gi National Assembly issue mar allocation mar county ni yes, man is a good start, but podokoromo. Koro you don't have to get the bulk of the money into the national government. Koro kata ka gitem wacho nitiere ochul gi nene mag jo county. How about the national government? The national government ma retain over 85%. So some of the pending bills ma wacho gi be nitiere gi national government be with a very big portion. Kejinya paro gi mokadho ka ne gi form nyaka committee manong'iyo wach mar pending bills.
bagi verify a number of them have been verified boko chulgi koro pesa no is stuck onge okusirculate economy koro ma pesa no circulate nyaka jopiny nyaka yuage kichok gibine no pesa no pesa ko bedo held up to gima nyako losi nyako Gajua nikech ma en budget ma otelo ni yiero maduong' mano mabiro ema omiyo ni koro bende na lach kama ting'eni Eric bende nyalo penjo ni to pogruok mane ma bende nitiere hiko omenda marumo dwe mar 6 ne mano mar higa mar 2025-26 ka wachako hiko omenda manyien dwe mar 7 pogruok nitiere kanye mar pok mago omenda. Okay, kapok aduoko penjo mar pogruok to FCPO temo lero weche moko ariyo ka madwaro ni mondo ajiw. Penjo mipenjo ni to wach mar gopeni en gi effect mane gima FCPA wacho ni banks bro dhi miyo ni sirikal ko biro hole domestic government domestic market to benge to gi financial institutions ema dhi kaw opportunity mar miyo sirikal pesa no nigi effect mar riembo investors ma local nikech onge kaka dhi kwayo pesa e bank to interest ni malo nikech koro bank target government odhi bedo gi miluongo ni crowding out effect to investment. Wach mar ariyo wach mar pending bills nitiere gi miluongo ni liquidity. Gima ineno jopiny wacho ni pesa onge ni tiende ni pesa onge iluongo ni liquidity man piny kabisa ema mbadi ne temo ni mondo ket pesa mondo chul gope adieri mantiere en ni ji mang'eny o supply skunde ji mang'eny o supply county government kata national government kata government institutions hospitals kuonde makamago to kuonde go te pesa onge ji terita to sama jogi rito ni samoro giholo gichulo jotich giholo hardwares giholo gik moko businesses te omoko pesa gi omoko de bed gi maber kabisa kambade do chulo pesa especially the pending bills kaka nino kete pesa no koro kabire penjo mipenjo ni to pogruok ere mantiere e budget mwakadhe ni to gi makoro wachomon kaka aselero en ni achiel climate ma mbadi no some budget ni opogore nikech kane wasomo budget mar higa mokadho to global shocks to this extent ne onge tende ni supply chain in terms of fuel to gik machalo kamago mane bire Kenya koko e Middle East was not as much as disrupted kaka current sun to fuel is a significant driver in the economy because it affect almost all industries manufacturing transport angoga koro mano gima o contribute maduong kabisa nikech king'iyo Mos Sharon king'iyo economic outlook mar Kenya ka kane wabiro e Kenya ka this year before shocks game GDP no wang'e ni they medre gi 5.3 sani the projection has gone down to 5 inflation was about 2.7%. Sani World Bank, the IMF, watching we are at 4. We are targeting an annual growth of 4.4. Inflation man May was already 6.7. Okay, King kata the export cover already, or even though Nipod one covered within the 4 months, but we are so much shocked. Nikech okwan sure ni what the economy mar Kenya kasani oger ekunde adek angwen motegno achiel en agriculture service industry construction the tourism agriculture ni okwan go sure nikech okwanyal control weche mag koth sama agriculture okwanyal control ngene agriculture affect food directly chiemo weche mag chiemo omiyo mbadi ne temo mondo caution kiwinjo speech ne maber notemo caution tiende now otemo mondo oket a pad mondo kagika ubiro to kik hitwa very strongly mane momiyo keto subsidies mondo jopur oyud fertilizer oyud seeds oyud yore moko mag nyalo dhigo mbele even though ni economy netek koro environment marwa mane watimo go budget ni opogore kabisa gi mokadho mar ariyo gi manyako bende appreciate any economy dongore higa ka higa ji medo nyuol higa ka higa schools produce universities churn out quite a bigger number marji ji mang'eny nyuolo facilities bedo stretched amomiyo king'iyo mos budget nyaka medre
Nango nikech wadwaro more health services, wadwaro more education services, wadwaro more transport services mondo gik moko kamago timre. Tingeni budget ni nikech kama na kwang'io budget makoro dhi rumo ni. Ingeni no chopo ceiling trillion 4.6 nango. Dong ne kanisa mo ne trillion 4.2. Manyiso ni budget ni be nyalo ka med supplementary gi mamoko iwiye nyalo kama na chopo ceiling trillion 5. Well, mane momiyo badi no biro gi reforms. One of the reforms, but okelo about 4-5 reforms. Obiro gi gimiluongo ni zero based budgeting. Obiro gi gimiluongo ni e-procurement. Obiro gi gimiluongo ni single treasury accounting mobedo rolled out nyaka ne county government. Obiro gi gimiluongo ni accrual accounting. Ineno. Gigiete are intended mondo cab gik miluongo ni wastages, gik miluongo ni shocks mokwanyal. Mondo meka wadhi gik miluongo ni supplementary budget to one very sure ni gimwa dikete supplementary budget ni was not in the initial budget and was not budgeted for kata was not misused. Iwinjo. Koro gik makamagi Sharon otimore nikech budget mo wan go ni opogore gi gik montri piny nyaka dongre election wadhiye wan get a lot of things to balance. Ero kama na inya Bernard Mabin nyalo medo wi mano David Mane. Ero kono Sharon. Kaja medo wi ibo nyalo se wacho CP Eric. Agreed ntiere gine magiketo gi these changes magiwacho gi giwacho ni zero based budget EGP to concern of course the accrual accounting mondo bendi address issue mar corruption mar ni sana issue mar pending bills nka kitima accrual accounting mabo address issue mar pending bill kech pending bill kono bedo in the first place kech bendi ka serikal otimo budget ne oseketo budget mar pesa mondo bendi tiyogo kaka timo tich ondo bendi timo no tie pesa mar osebeda allocated makata koko chuli sana to pesa no bendi ko donjo to ibuzo chuli at least mano can be addressed by the issue mar accrual accounting. Kod EGP ni bende is a good system now. Wonya wacho ni maybe enan jipoko embrace fully but once fully implemented onya bedo gi control kiti unyalo bedo gi platform ma ineno with this visibility mar procurement team department state departments go shida mantiena ni zero based budgeting magi wacho ni tegin sani problem manene en lip service kini giwacho ni tipo zero based budgeting to giteme because in essence and from gipacha pero no ka budget ni kakitime gete to the normal way kaka negative choncha En mana mar incremental en gitime na incremental gicho ngi ka timo zero based budgeting igeno benitime critic ingiyo activity kaka activity moko okuginga yani last year do timo wacho gi pesa makama koro iga makama omed makama kore mondo gigi bagi make sure ni ginyalo fall within their income budget to kene kama nas not been achieved I to kedo gima worry most gima shida mantiere maduong en ni yes what the borrow what serikal dhi olo pesa to pesa miolo ni all for development expenditure because king development budget development budget 10% total Ibedo is much less give the total amount when they borrowed. You only borrow about over 1.1 trillion, but development expenditure, maybe apply is just about 28%. Yeah. Mano mardongro. Kuro en kaka kingie at household level kaka or individual at kuro in ikataka matiyo some income tidika loan to loan ni ikawe to no chama kai ena onge gibitimo kod malich moro nyalo wacho ni yes akaw loan to watimo go gima kama kini mane shida maduong' ma wan go gi serikal ondo bene yes ku kaw loan kiti loan mikaw ni ibichule sani kod the future generation ondo bene gimitimo gi loan ni inyalo ne nyaka gi future generation dhi chulo loan ni to gidhi chulo gimok gine gidhi chulo gima osecham Kitano ka development piny wacho ni gibiro bedo ka gitiyo kod billion 750. Yeah, but compare the total what the borrow. Yeah. Mano trillion 1.1. Yes, for example, pesa more borrow part of it. Or could be a development, both the recurrent. Yeah. Kata kamano nyakoro mgajiwang wang'en na kotende kod sectors mopogore mabende ne yudo yuto nikech ana bende kasa bende rio rekordwa ano ka sector mano mar somo achiel kuom sectors mabende sibedo ka yudo omenda makore lach nikech kipimo gi budget mabende nomiye gi nyakoro mgajiwang marumo e dweni
Sekta mar somo sani no misanyo siling bilion 784.5 wang'eni bilion mathoth omenda mathoth nyakorom Gajwang' dhi ne ndiko jopuonj mano mar TSC. Thieth bende no mi siling bilion 177.2 to bende wang'eni ei thieth kanyo bende piny owacho osebedo ka biro dwaro mano mar UHC to bende wang'eni referral hospitals kanyo bende biro bedo ka yudo siling ne bilion 45.3 mano mar neno ka referral inyalo gundhe yo makare. Well, allocations wachak gi mar somo 784 majorly 428 the TSC e weche mag conversion. They are talking about conversion. Tiende ni jopuonj mane ni internship ka bedo converted to permanent and pensionable. Mano is a good move nikech jokma at least ka in permanently employed you can access credits, inyalo develop yourself, liquidity inyalo yudo pesa, inyalo temo neno kaka the crew. Mano is a good move especially to teachers kata kuponi oten kamano, but it's a good move. Your health aneno ko keta 178 moko the referrals, moko the universal health coverage. Again kama osebedo gi jopiny osebedo gi ywa kabisa nikech weche mag yath, weche mag yudo thieth maber, weche mag crowding, yudo ka ji mang'eny line to access basic health, which should not be the case. Koro gima neno kabisa en ni weche mag arita kwe, defense, intelligence, yudo pesa mang'eny moingo primary health to gi weche mag yudo pesa mang'eny kipimo gi health to gi education. Ananeno ni no winjo bed the other way around nikech okang'eyo ni wan gi and there is an intelligence we are likely to go to war. I don't know. Dengini kochomo yiero maduong' nyaka koro obila oikre kerruok midakegi e kor gweng' mopogore. Well, king'iyo mos, one of the things ma contribute to weche mag koso arita kata koso kwegi en wach mar koso tich. Koro kada wabed gi weji mang'eny mobedo kata opportunities mang'eny obedo created to weche mag arita kwego mostly product. But gima wacho en ni pesa mang'eny odwa kete yore mag arita kwe moingo kaka de kete a basic kata primary units of production. Ten mana ni arita gi bende ok non ga ni pesa go tiyo go de initial nade kalora yeah, man is another thing nikech kaka jo intelligence ok wane audited reports. We never see those reports. Koro we cannot verify ni to jogi pesa ni gitiyo go nade. Okay, what were their expenses? Yeah, so value for money. Okwanyal, we cannot give assurance. Yeah, because money is our biggest problem gi weche mag to gima wacho ni mbadi yote mo kelo fiscal consolidation okomedo osuru, but obiro gi reforms moko e yore mag choko osuru. Obiro gi gik miluongo ni automation, aneno kodwa no tigi AI to check out, to increase the tax base gi weche makamago. Gima temo the Kenya Revenue Authority kata yore wa mag choko osuru gi pod bende nigi a lot ma they need to address, especially gik manyalo konyo taxpayers to get back kata issues mag their own refunds. Mago aneno ka mbadi yote moketo pesa but okaneno ka bring it out yo moro maji ma trade kata mas KRB hold pesa ge bende yudo pesa gi e yo moko maber. Machielo kuma bende no nyiedhore lela Nyakorom Gajwang' kinde ma bende ni ka opacho ganda kaluwore koda paro mar chik mar omenda nyaka sani koro wang'eni no sekadhe nikech kapok osom budget nyaka kadha finance bill mar mondo mi olokre chik. Nen wach mano mar mitumba, Johanna mitumba. Wang'eni sekta maduong' e pacho ka bende no hala mano mar mitumba lewni migolo ka wuok e pinje maoko. Aparo no winjige nikech an no wach mitumba ni no gol negi vieti. Banada. Yes, what the finance bill to the proposals, no? Of course, they're subject to discussion in Parliament. Approve or reject. Of course, just express concerns. Stakeholders. But maybe what expect the give the final decision. Give take into account the contribution of stakeholders. To kaka no watch CPERIC. Yes, give watch no give ushuru.
kech be sani limit sani chopo the upper limit onge kuma inyalo med ka already PYE icharge up to 35%. Inyalo mede what inyalo the 50%. Actually there was a very little room for them to mondo gimede. Giwacho ni gidwa concentrate sana administrative measures mabedo nini gikere, which is a good initiative. Tena ni shida maji wacho en ni already as cheka kantiere sani the taxpayer the TPA tax Procedures Act already osechiwo powers mang'eny sana to kere, yeah. With the existing powers is to me sufficient for them to be able to collect. And then uchumi someone can collect beyond a certain limit because the limit minyaga to collect tena collect pesa ka uchumi no be tiyo maber kantiere growth in the economy, but ka economy itself ok grow kate made rate itimba ngono podo kanyal choko pesa no. Of course, jana ka gitimo make amendment magiwacho ni kaka returns gido notim gi earlier, which miwacho no okay, but okay kasa ni KRA itself there are a lot of changes mapodo gitimo kata sani like with the new changes managi kelto gi up to now up to genji poko manage to file returns gido file to ginyal file. Not because not shida any system. Again, it says carry out to a lot of changes. Mine is good, but it should be done gradually. Mondo system accommodate gibero understand system no. But on get them gi push gi come on so much. Or get already through the e-teams. Get about transactions ani carry already has a visibility to that transaction. Gingeo. Return, they should be able to know. They have the idea of where the money is and where they're able to collect. Corrigan pacha and a wound, on getting them to push issue mar filing. They only give a kind talk with the enhanced tools mag IT. Ginyalo engage taxpayers more. Dono kana mnaka sani KRA bindo biro giyo mayot. Wacho ni ne jogo kuma binde samoro sibido kwa kwepo shulu suru binde sani nyala kumnaka esimbi mane WhatsApp. Yes. Eno kata through WhatsApp be wacho no. Koro bendi gimange temo kaka joja neno ga giro messages to taxpayers. Koro ka instead mara arakisha game no get file returns by January, inyalo oro gi message maybe ngalo nyalo parone and maybe on nil return to kara maybe en some other income no beno or file. Kiro the message no through that to me a time obodo the record it's true business man kama na temo nega file return to kiloro neni by January siloro ni dwani if file nil return, then all to realize maybe in March you realize there's some pesa makoma no be file to nepo ki file then it be subjected to penalties and interest kunde bana makolo kelo shida but kagiwe yawa kaka intieno but already get data no. I don't see the need for the hurry. They have the data and they're able to verify. Return metimo chaginyalo verify can write can write to ginyalo issue additional assessments. But the current laws all those powers. Yeah. Yero kama na inya kata kama nyakoro mgajwang banka budget koro no seso mori to bura chinti chario mar mondo mikoro gi kadha nena mar nendo kaka omenda koro nyalo chakutiyo. Gino remo ngere kaka appropriations bill ne benege kadho chienga tichario mono mar juma mabiro. Kata kama na hikintulu mar dakika 10 mabinde wantiere gore gwenge mago makaluto no ayuda ngonya koro mgajwang. Jodongo koro no yudo ber. Wacho ni jodong gweng rowere gin moko kuom jogi mobede no yudo ber. To gwenge mago makalunya koro mgajwang bende wacho ni budget bende no dewa nikech nitiere gedo mar kar pidho nyithind rech mano ma Kabonyo Kanyagwal mano yudo siling $578 gedo mano mar kargo mar Nam Lolwe iwuok e gwenge mag Mbita Eric aparo dole sene ka lura ka budget mabende koro dewa ne. Okay, Sharon, kapok abire wachno adwa medo gimoro FCPA wacho. Gima yenyo ji mang'eny kabisa jok ma josolosuru mage ywakne kabisa en gimiluongo ni e-teams. E-teams nigi specifications machuno ni nyaka comply go kendo it's very expensive and costly ne taxpayers mang'eny mondo mi gitim ushuru manyaka sani ji mang'eny percentage maduong' kabisa kata kidhi KRA kata gin giwegi gi confess ni percentage mose submit returns
is low compared to the previous years mane e-teams ne owinjo be negative. Koro kaka na wacho sometimes here last year ni e-teams implementation should be faced mana it should be done gradually mana kaka FCPA wacho mondo mi ji mang'eny o accommodate their own taxes. Paro mar duoko thuolo piny mar returns ni an kar duoke piny to naneno ni mondo mede mondo omiwa dweche 8. Namba 1 economy ose grow. Ji mang'eny osedonje economy, ji mang'eny nigi pins, ji mang'eny moko mang'eny bende ok understand gigi, jogi dwaro time, onge haraka mane mawango, onge kama wadhiye, de omiwa gima naneno ni mbadi en dweche 8. kata medi kata mana kawuono ne wasinyiso ji Korom Gajwang' no file tax returns mage kapok oromo giko mar dwe dong kata an wuon makora loso kata mana kae warito mana last minute kata mano med dweche 8 no pod gibiro dwaro dweche kata mana 9. Jo Kenya ohero gimiluongo ni last minute rush, but anto mbui to koro hang nikech ji mang'eny koro donje mbui. Anto naneno ni dweche 8 to de ber. Naneno kamano. Koro kabiro ipenjo Sharon, kopogore gi nyithindo kaka asewacho ni nitiere opportunities mang'eny mambadi otemo kete pesa manyalo target nyithindo e yore mag mbui. Ginyalo some, ginyalo yudo opportunities mang'eny nitiere mbui weche mag AI. Kik ng'ato bed dala ni onge tich nang'o many smartphone manyo opportunities makamago, mbadi oketo opportunities makamago mondo me uyud yore munyalo somogo kata unyalo yudo go tije matindo munyalo timo through AI. Mana kaka AI obiro mayot manyalo nyisi matin Sharon, tiende ni AI nyalo puonji kata kaka nyalo nyisi ni arrange ne mesa ni gol gazet ni ka ket kacha kama ka iti chuli. Koro mago opportunities ma jo wanyalo yudo. Koro mana achiel kuom gima wayudo. Jodongo bende aneno ka oyudo pesa tok jodongo kende. Nitiere nyaka clan elders, jodongo gweng' to gi the orphans and vulnerable, OVC. OVC ni en program makonyo jok mar elderly, mar orphans, mar mong'ol, jok mok nyal yudo nweng'o maber, bade otemo keto pesa kanyo, program miluongo ni safety nets. Wach ma kendo bende atemo ka aneno ka ndhi moro piny Kaluo, mbitawa aneno ka koro igero bade oketo pesa mondo oger paya. Apani mano en gima ber kabisa. Chon ne wan gi gimiluongo ni Alestas ga digi ne ringo e nam Lole kanyo ka wuok Homa Bay, Kendu Bay, Kisumu to gi mago kapani kolosi to dhi boost the local transport. Mbita kaka wang'eyo en a tourist destination. Ji mang'eny gombo ni mondo dhi Mbita mondo ne kaka the beaches are fantabulous. Makoro jolimbe dhi biro. Yeah, koro ma is a great opportunity mondo gidhi gine kaka Mbita ber. To gi Kabonyo Kanyagwal bende okete. Wach mar pidho rech ni apani Sharon en gima nosewacho ni Lake Victoria the fish population ose reduce nikech population duong' machamo rech. Ji mang'eny dhi mako rech to onge yo minyalo duok go population no mondo dhi malo. Species mang'eny mag rech oselal. Nitiere rech mang'eny miluongo ni seu, okoko and what have you. Ji mang'eny kata nyithindo masani ok nyal ng'egi. Koro ma is a good opportunity mondo miwa increase the fish population, mondo miwa boost trade, mondo miwa create opportunities mag employment. Sama rech oseket ni ipidhe, ji mang'eny dhi yudo tije kata gibed jolupo, jorit, mine ma wang'o rech, ji makamano. Mano is a very good opportunity mambadi otimo. Koro mano tapuoyo kenda pako. Makoro kang makamano biro bedo kanyayo nwa thuolo magumaga tije. Koti wak marwe boda kika uchiela bende banadi giwach ni mogik. Wach mabende Korom Gajwang' diher mar chwalo negi ahinya nyaka luwore koda budget makamani nikech ang'e nitiere losers, nitiere winners. Okomone naneno kata mana ka pis achiel kuom jogo ma bende ne yudo leche naneno pis mano mar jotend migepe mano Musalia Mudavadi nochunegi kanyo siling bilion 101.4 to ng'at nyalo penjo ni nang'o mene pis jotend migepe chiwo omenda makamano nikech financial year marumo e dwe mar 6 ni nomigi siling milion 628. Aparo ni giwach ma bende ni dwaro chwalo ne Korom Gajwang' giwach ni mogik. Okay, kamano Sharon, gima nyalo wacho ni budget ni kaka wacho nitiere joma winners gi losers. Nyalo wacho ni nyalo pako gine ma active gine ma ginyalo wacho ni projects magitimo ka Nyanza, Kaluo gi Nyanza.
mabende kaka niwacho ni regions manobedo marginalized chon at least they should all be considered for the portion of national government allocation. Amano is a good thing. But of course other things makata cross nitiri kuma ko time to kata cross kaka issue about education allocation of education enani I want to hope ni kaka given to person mar education ni to it's mainly going towards employment of teachers for the interns magidi ketoka. But there's another big problem has been there, issue mar capitation. Most schools dewa nyaka because you to cuts across most schools we shida mar capitation ni was able to give between the ministry the schools give actually get pesa te to all the time schools be complain ni pesa mar capitation okchopte koro end up no facilities of get moromo we remember what happened the issue mag congestion with the dormitories the public schools and things like that. We are hoping education is a sector that really need to be given keen attention to make sure the programs within the education sector are fully funded. Yeah, it's very important. Mamano is a good initiative. Yeah, the other issue out issue must be capitation. Also be give work sana. Give choga ni o tero pesa te to yet on the ground. Kid school de to school de wacho ni o give pesa note. Yeah, every year give dogi shortfalls so pesa chop moromo. Koro end up ni facilities mondo be get to schools or losing it to the required standard. But to me, man is a major area they need to look at within that big budget. Kendo malas manya ntemoacho kaka my colleague wacho issue mar allocation mar defense actually is disproportionately high. I expect ni personal onyatio these other areas education or health. Yeah. Ero kama na ere giwechen mogik minyalo meda. An wachna mogik adwa ne mondo agoero kamano ne FCPA John Mbadi bedo very sensitive ne areas ma osebedo marginalized for long periods neno koketo mahino ahinya trying to correct historical injustices by allocating funds to areas kata economic sectors mosebedo deprived of resources for long years. Aneno ka jo Northeastern nyalo yudo pesa in issues mag livestock, kech livestock kanyo bende is a great opportunity ma ko bedo utilized maber, nyalo create opportunities. Amor gi John Mbadi kuom ng'eyo weche mag rech to gi jok matiyo dho nam through kwaketo concerted efforts and consistently for a period of time jo waj bro yudo kwe maber kabisa kata sukari aneno ka jo in fact sugar factories neno ko otemo koro piny to tek the global economy is affecting our economy to I think with the little efforts Mbadi osetemo aparo ni wanyalo dhi maber. What we need to do as an individual, as an investor, giminyalo timo as an individual en nyaki position yourself strategically. Kata ibed mana nyathi school, kata ibed ng'at mamanyo, nyaka identify opportunities moketigi. Kata kidwa dhi value addition from agriculture's point, kata kidwa dhi manyo job opportunities from AI and technology and issues mar emerging, take up of these opportunities, mondo utilize them to bende anyalo kwayo jo wanigi embrace these opportunities makagi bire kor gweng mondo wayud gi gima temo medo en Mbadi otemane ng'iyo kaka stima allocation moket mar inajini stima okunjo ke kalu kabisa ma by the end of this time okunjo bed ni nitiere kamoro kaluo ma pod nie mudho no ndie kuwothe aoya kine mabende chalo kata mana kine mabende ichiwo iwacho no ndie gotoche otoyo wuotha oya to kata kamano wacho ni energy ni bene achiel kum sectors mabende no yudo lose wacho ni they are losers na yudo lal nikech e comment wacho ni supplementary estimates 1 no chiunegi kanyo siling billion 62.6 sani
nayudo a very huge drop nomigi kanyo siling billion 35.77. En nikech gima government temo implement en alternative sources of energy. Watemo wacho weche mag solar energy, watemo weche mag geothermal, gi weche mag energy mar renewable, safe and environmentally friendly. Koro mago ma government temo mondo o explore ahinya. Ma nitiere incentives kata magitimo mag investors madwaro mondo invest in renewable energy. Emomiyo gitemo mondo reduce a lot of direct funding. All the same, gima wacho en ni sirikal otem kabisa mbadi ng'iane gin go pia wandai weche mag kaluo. Neno ni kaluo ni pod ni odak ni ne darkness ni an mano gima koro kadwa kabisa. Wacho ni jatend bigawo en opio wandai wan gi omenda wan gi jakom budget gi mamoko. Koro gine marwa ni budget ni kinde mabiro otinwa kabisa. Otinwa kaka joluo. Ya otinwa kabisa. Otemnwa kata giga achiel modong mondo jothurwa bende owinje maber. Wane stima, wane ndara, wane pi, weche mag somo. Colleges and polytechnics. No, wadwano omedi ketgi mondo wabende wayud kaka wakonyore. Adira makende makawuone mikwano makinywa kia. Erokamano ahinya. Golu erokamano ahinya kuom yuoro twak CPA Rico Dera kanyakla kod FCPA Bernard Siero. En mana ni thuole mong'adowa to kata kamano na nitiere ote moko ka. Ahinya ne aparo ni nitiere CPA nitiere Akukotieno mar Ohinga, Timlich Ohinga, County ma Migori, penjna CPA Rick ni tombadi dhi tiyo gi yo mane e choko osuru kuom jite mapok noti godo. To bende mari bende nano Banada, nitiere Mokelo ka nitiere Nyagwethe. Penjna Banada ni kowacho ni pesa momi county government okoromo. To komachielo bende kodwaro osuru. Karo dwaro ni sirikal ogol pesa kanye mondo tide godo jopiny. Moko kuom mote mopogore ma bende giora. Paro ni inyalo dwoko mana mapiyo piyo nikech sauti sama yo wang'wa. Okay. Gima temaga wacho en allocation percentage being allocated ema temaga wacho kechini katiba wacho ni minimum 15%. To kochuno ka minimum 15 okochuno nyaka bed na 15 no it can be more ema temo wacho no kata bed siling achiel takipoge ema temo wacho no do bedi poge more proportion pesa magin gocha ni pesa ni no rang pesa moro mo min kono kata 100 no ipoge nade. Onego bed kata na 30% or even more. Ematemo wacho ni. Erokamano ahinya. To Eric mapiyo piyo inyalo bina duoko mar akuku no. Owacho ni apenji ni mbade dhi tiyo gi yo mane e choko osuru nikech par ni nitiere osuru mabende samoro piny owacho temoga choko to bende nitiere siling trillion 1.1 mabende en fuok e budget. Choko osuru mbade dhi choko osuru e yo mar direct and indirect tax. Direct tax en kaka koro jok mondiki ma idhi ng'ado osuru gi e pay as you earn. Indirect tax gin gi machalo kaka VAT mikawo kuom consumption kata gimiluongo ni excise duty mawuok kuom weche mag pi mimodho, kong'o mimadho, ndawa, gik machalo kamago. Bende nitiere gimiluongo ni appropriation in aid mantiende ni ministries to gi parastatals fees magichajo e-citizen kidonje 50 shillings michulo cha mago te kuonde mambadi dhi mondo yude pesa go. Koro gin direct and indirect, nitiere taxes to nitiere appropriation in aid to nitiere gimiluongo ni grants be grants and donations mago bende mbadi dhi explore mondo mi o finance the budget. Erokamano ahinya. We wamake mana gi kanya kuom Gajwang'o ote mopogore ma bende nitiere godo. Ng'eni kaka nosom budget pod obro bedo kwan none mar mondo mwawinja ne to wega mane ma jopiny biro bedo kanyakla kod pek ma bende japiny nitiere godo. Koro ka pek nitiere to waredo kanda nyakuom Gajwang'o. Wega bende ka nitiere to wagwero kamano nikech ocho ni motelo ne yiero maduong' bende lokruok mathoth jabedo. Dakika 4 tok saa 2 mano mar okinyi wamake gi kanyo warito mar mondo mi od bura oket budget makama e timo kadh bill paro mong'ere kaka appropriations bill mana kaka piny owacho biro bedo katiyo kod omenda mabende nosome budget kanyo mano mar siling trillion 4.8 mabiro chenro mar ng'e jothumbe wachno bende itayo kod Solomon Atito no dayo ok en jathum to kata kamano en producer mano mar jathum unduto te ung'e Harry Kamau. Koro mano ema bende obiro godo. Ritur masani nyinge ni Sharon Ong'ao ibedo godira makare warada juma mabiro. Ritur masani. Come on. Thank you.
your fanikisha journey with Equity today.